komo chake kacha mano nyiso ne stream ka koyud ka nitie pogruok e stream mokwongo stream mar ariyo koso koro dhi kwan gi duto nikech wacho ni polling station mar waranga ne school ni mar Mvita Primary mantiere Mombasa mano school kama ntiere kacha entiere kuonde luto ombulu kacha koso en achiel kende midhirange iye kacha. Station nigi streams mopogre nikech streams go to keta ni mondo omigo kuro bed mayot kik iket line obed mabor ahinya koro jomoko pango line ka jomoko pango line kacha streams go teto loso polling station to polling station en mondiki e Kenya Gazette ni en polling station koro penjo maduong' mikwongo penjo en to polling station ni en gazetted koso ok en gazetted ka en gazetted ni en polling station tikwano kanyo iluwo gima Kenya Gazette wacho kanye mikwene koro ka en gi streams mang'eny tikwanogi moriwore to ka en polling center ma po nono nigi stations 3 4 5 to moro ka moro ikwano mopogre mane gima Lena Olanyo wacho ni ka po nono gigo noriwore ni kamoro achiel wan wawacho ni polling station to kara po nono en center koro kura duto manie center no bende ikwano te tikwano gi polling station level nikech polling station kama nitie presiding officer emilose form 34A e bwo seche 48 to duoko sewuok mage kiny wayudo duoko no kiny saboro kweno ne chalo nade mana kama Ramogi jong kuonde mamoko gin mage nitiere kuonde ma chalo i county ma Nyandarua nitiere Jarok Primary School nitiere Gatanji mano be school primary kachiel koda Kiheo mago kuonde ma kweno makamago bende dhi bedo kanyo ka inuoyo nitiere counties mamoko bende makoro thuolo gi duto gidhi bedo e thuolo mane